ne wawacho ni ka 60% ni en gima ne watimo survey wayude gin kwan matimore on inflation rate. Koro at 60% wayudo ni ka japuonjo mi 60% at this year 2023 to 60% no dhi cushion ne inflation rate mosetimore for the last 6 years. Kama ne wabire gi figure ne. Koro mano nyiso ni weche moko mabiro mag housing mago ne ok gik mane wakete pacho nikech housing mano mar serikal ok en marwa en mar serikal. Koro mago kata ka diponi payslip ma japuonjo obedo cushioned to ka serikal biro gi plan ne ma en godo no to yudo ka payslip ma japuonjo en steady monyalo accommodate gimoro amora mokete iye at 60% mano nyalre. To bi nyalo paro ni kane wadhi status mane waloso gi ker no nyiso ni odhi ng'iyo weche mag jotich mag serikal mano mare ok mar negotiation bano bire gi 7 to 10%. Wano wacho ni kata 7 gi 10% ni kata kochiwo mano gimomi bi nyalo dagi omiya miya mano ok moni kwayo mari mane dwaro cha mama pende TSC mondiko ka TSC mondiko karaka wacho ni ata malo abiro nyaka parni e kinde mentiere karkanyo ka uyiero gima dwaro mar manya ata malo 60 ni pod dhi chopo kare wan gimomi ma ok omi ni ilose ibede piny miwacho ni mondo migo ma kero bedo piny to wacho ni jotich mag serikal te public sector adwa miyo gi between 7 to 10%. Mano mar ker ok maro mobedo piny koro pogore gi CBA maro kata dwaro maro mana tamalo dwaro maro en CBA mane wakwayo 60%. Jatend piny Kenya kumiyo wata malo abiriyo nyaka par mano go jotije duto mag piny owacho kato bang'e uduogo to wacho ni aya jatend piny Kenya chak wadwaro mondo migino chop kare ok odhi no ka gima tie miriambo wetwa ka kind jopuonj kod sirkal. Adwa ni pogi kind jatend piny Kenya gi gimochiwo mano wache State House ichal ng'amo dhi State House to jatelo wacho ni we monda mima opogore gi mibedo piny gi employer negotiation employer employee proposal ma wan godo en 60% to counter offer mar employer wacho ni ana 60% ni ok anyal chope ana nyalo chope ma